oyango dwe mar Achiel higa manyien kaka mar yawo ayanga kar kata tesen manyien mar kar idho ndege e alap mar ndeke ma JKIA ma biro bedo kar idho ndeke mar ariyo alapno. Kolose chenro mar yawo ayanga wuodhe ndeke mar Sky Airlines mar kambi mar Pan Africa Air jakomba migawo matawo pewe mag ndeke Caleb Koisan oyango ni piny owacho nitiere chenro mar yango jal mibiro miyo rak mar gedono manyasani. Sky Airlines en ndege mar piny Togo mabiro molo e pachoka nyadidek e juma. We will be identifying a contractor soon. We will be advertising that. It will be an open tender for those who would want to build this, and most likely either it will be a PPP project or whatever proposals that we get that would be friendly and would help us achieve and deliver the project as quickly as we can. Because the traffic to and from Kenya, Nairobi is promising, and also this is a very good opportunity for ASKY to connect West, Central and Southern part of Africa to East Africa. We are starting with 3 or 4 times a week, but eventually with what we are looking at is going to be a daily flight.